e yo makare. Ochalo nade John ka irango weche mag dongruok e kindwa kaka oganda mokwongo gitiyo kod mbui ni mokwongo wach ni AI oganda moko nya chako penjre ne gichako winje ka e yo machal nade e dwe mar 6 higa mokalo none uti kode ahinya kod ji matindo ahinya weche gi e paw siasa noko kawo jatelo moro so e sanduku giloso picha mag jok manie ng'anyo to jogi onge ng'anyo jogi loso picha mag jok machopo CBD ma Nairobi to jogi onge to gikete posta to gike kama gintiere mani picha mar AI ma kwamo ne jok moke wigi nyaka sani ka warangi kumoro achiel en somo pach dhano kedi keto gikanyo ka gidonje e erokamano Cleophas. AI kwa range en keto computer mondo o think ama paro kaka dhano. Koro gigo me inyalo timo, inyalo yudo ni computer be nyalo konyi timo ma okikelo human intervention, kelo dhano mondo timgi. Kaka director be osewacho nikech ineno AI no chakore chon odoko mani sani koro en gimo bedo sieved ineno ma opodh maler now gi digital platforms nikech inwango king'iyo yore mag patterns mag komogo nitiere diere ma kone winyo moko kokalo mang'eny tiwacho ni winyo gi symbolizes gimoro kone ka piny chalo ka nini yiende itgi olwar piny mano nyiso gimoro ineno. Koro AI ber artificial intelligence kendo en gi threats mamage to kwang'iyo gigi to ng'eni ka wang'iyo technology as a whole wang'iyo ber technology molo rach ne nikech ber ne nyaka bed mang'eny moingo rach mwane ne technology ka koro inwango ka gimatimorega ni kaka jok mose embrace technology in this fourth industrial revolution lony nyasani mar teknolojia ni inwango ni wase bedo kwa timo gigo abuse wacho ni abuse of a system koro inwango ni AI obiro ni mondo wati kode e yo makare but watiyo kodo e yo motimore nade e yo marach iyudo kaka ise explain inwango ka ng'ato oloso wang'iyo for example kaka nyoro gima notimore Tanzania ne ji ohack X-Space mbui mar National Police ma Tanzania Police Force motimore nade mochako ndiko messages moko kanyo gik mane gindiko kanyo ji ong'eyo jok mano donje mbui koro inwango ni ji nokawo that advantage to donje mbui no to chako tiyo kode e yo marach ok ti kode e yo makare kaka dwarore. Koro iyudo ni seche ma wan gi teknolojia ni challenges nitiere ma oningo bed ni ere kaka wa regulate platforms mag social media gi ere policies mwabedo godo manyalo konyowa streamline gigo te ma itimore nade social media kai koro inwango ni for example nikech be pod wadhi go mbaka kwa wuoyo kwang'iyo weche mag threats inwango ka seche moko nitiere misinformation mabedo to ka misinformation chosebedo mose ke mbui kacha wan kaka jok matiyo gi platform okwabed gi nafas mar tu wang'eni to gini ben adier kako kete kanyo wan wakawe kaka eno koro wadhi ng'iyo ni mondo mi waket regulations ka yore makare wadhi ng'iyo ni to kopo ni i subject maybe data moro AI ere kaka inyalo generate gimoro machalo kaka watermark ineno mawacho ni information ni owuok Ramogi TV koro obedo generated gi AI but nitiere watermark mar Ramogi TV ma you can easily verify ni gini owuok kuma kare koro regulations gi kwa keto e yo makare and policies to dhi konyowa to navigate e weche mar teknolojia to gikonyo misuse tiyo e yo marach gi artificial intelligence gi teknolojia e kalo chik moko winjore kamano yes erokamano ahinya anga duogo giri kendo mondo mi waranga